gi thuolo masani kaluwore koda bad migao no mabende siro somb jopuonjre mag junior secondary en ni gige somo go igeno ni biro konyo maduong' kaluwore kod chenro ma sirikal nigodo kokalo chenro no mabende otisi ni school equipment production kuke county ma Migori. Juma miya waler mathoth. E kinde ma ikete tim lai ma somo ma competency based curriculum kata CBC e skunde mag junior secondary pacho kae thothgi pod yudo pek e chiwo puonj makare ne jopuonjre nikech onge mag gige somo pogore ma oting'o laboratory madwarore e somo kaka mago mag science kod mamoko. Moko kuom skundego mag junior secondary osebedo mana ka dhi skundego mag secondary mantie machiegni kodgi kama giyude laboratory ma ginyalo tiyo godo e tiego jopuonjre. Still want to urge and call the government is please to help us fund more on this program of CBC so that we are able to meet the set goals for these learners. E okang' mar somo kuom skundego mag junior secondary maonge laboratory, bad migao no maso mar piny owacho maonge kaka school equipment production maidore e migao maso me pacho kae chiwo gige somo itiyogo e laboratory e mokom sikunde e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Kama community tunasema ni asante kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda kusaidika. Naona wazazi wamekuwa wakishughulika huku na huku kwa ajili ya wanafunzi, lakini kwa sababu ya huu mradi tunashukuru kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda kusaidika maana umekuja karibu. Our biggest mandate is to try and fill in the gap of STEM in JSS schools. So this is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education to improve their innovation and creativity. Chenro ni motis kaka mobile laboratory chiwo thuolo ne skunde mapok ogero laboratory mondo dhi nyime kod chiwo puonj makare ne somogo ma onego time laboratory. Gloria Nanjala matiyo kod bad migao ni mar piny owacho monge kaka school equipment production wach ni gigeto sikunde 17 ma oting'o mano maranjego e kaunti ma Migori mangima e bwo chenro ni motisi kaka mobile laboratory. We are trying to come up with a solution to schools that are not able to build an inbuilt laboratory. So our mobile laboratory has 4 caster wheels that is able to work for ease of mobility, whereby experiments can be done not only in the classroom or anywhere designated by the institution. With the competency-based curriculum, the SEPU or the kit that we have gotten here today is going to help us equip and enrich our learners with the STEM-related pathways and tracks. Jopuonjre skunde mag junior secondary wach ni pod gintie kod pek nikech nok mar gige somo pogore to inya laboratory. They have inadequate classrooms. We still need one more class. The school has also very poor ablution areas. A population, you find is that child ratio to those 4 dot pit latrines, it's also very pathetic. So we are really calling for intervention from the stakeholders, well-wishers, and even NGOs to come up and help us in solving these. Nenya Kalondo Maramoikuke County ma Migori, Juma.